dong mane tiji kweth mapingo piny owacho nikech ing'e nyaka bed ni keto sirikal tesre nikech nyadi mang'eny pok aneno ka kweth mapingo piny owacho kaka injinia wacho ni osebedo kamana ka siro chenro mago mag sirikal. Emomiyo ne wahero jakom Raila Amolo Odinga. Kano gik e gima sirikal oyudo right, Raila would not shy away from coming out to say this one sirikal oyudo right kendo wadwani mondo gimed tere kama sirikal oyudo wrong. He would come out. Anyalo paro kata mana koseyudo this working arrangement gi jatend piny Kenya William Ruto kagin Homa Bay. Raila ochunge bathe to nyise ni issues of human rights, issues of injustice ma police met on the people of Kenya must stop. To sechego gitiyo very close gi William Ruto. To kanitiere what he thought and believed ni this sirikal no yudo right. Inyalo paro kodong kende against the masses e Wachadani. He was there and he never regretted. He said we need an airport and Adani can do this airport. And everybody said, oh, Raila Otimoma, oh, Raila what? Aworo kaka Raila. Talk oknelich. So this is the kind of opposition Mwadwaro and people who claim ni gisebedo jo lup Raila kendo gisebedo kagisomo siasa kuom Raila should know this. Omiyo kanitie gima oyudore right, let us say ni ma oyudore right. To kanitie moyudore wrong, to iwacha wacha kata mana jok mantiere core broad based. Kanitie gima wrong ti wacha wacha does not mean ni koro kiwacho mano to nyiso ni sewuok e broad based. Poki wuok pod intie. Giparo ewi mano bende haneno ka engineer pod medoni Linda Wananchi team bende bukore wacho dhok achiel gi gik ma Gachagua wacho. Sani koro gidich gi blame civil servants especially PS Omolo. Ewi mano bende dede. Inyalo medo gi wach Linda Wananchi bende oduchi manyoro Babu Kanyakla kod Orengo kana lose nyimo log tich mano maro kwach gi jofwambo. Bende gibuogo luongo ng'anyo kapo nono ni monj ma itimo e rombe mag-gi ok bichopo e giko. Okapar ni ng'anyo is a new thing. Nitie gima ng'anyo biro loko mopogore nikech ji oseng'anyo chien ka. To gima lich ok en ng'anyo, Sharon. Gima lich en gima ing'anyo ne. And the reason momiyo wang'anyo. Kopo ni Mheshimiwa Babu neno ni this is a good reason enough mar ng'anyo, to constitution oyie. Wane ng'anyo kadhi nyime. To kopo ni gigi bende gin gik manie chuny jo Kenya very dear, to ji biro wuok oko nikech onge ng'ama nyalo bet e ot ka ing'anyo ne gima important ne, nikech gigi te at some point they become personal. But gima nyalo wacho ni kaber to mato koro wawachuru kaka piny luo. Ok onego bed ni okinyi nyaka odhiambo wai gi jotendwa manie sirikal. We need these people. Wadwaro mondo gik kuonde ma gimakogi okony jopiny. To mondo mi wabende wayud kaka wa support gi e yo motegno, nyaka ginyis ni gin bende gichung' kodwa e yo motegno. Omiyo Mbadi Nyang', Opiyo Wandayi, Raymond Omolo gi jok makamago te nyaka civil servants mamoko manie sirikal onego bed ni gitimo gik moko mamiyo jopiny bende bedo gi geno e gwenge magiaye niya adieri telo ber kani e gweng'u. Nikech ok onego bed ni kendo ka wan kodu wachung' kodu motegno to wan wadwa mede dhier moingo jok maonge gi position ma un gogo kata position ma un gogo pok nobet e gwengegi to eka wadhier ka jogo. Onego bed ni kaber to wan bende wawacho niya tendu ni wan bende wamorgo nikech nitie 1 2 3 ma wan bende biro nwa based on bedo kanyo. To ma be ema miyo wabro mobilize kweth maduong' ka wawacho niya wadhi uru nyime gi kawo kura, joma tindo mapok okawo kipande kauru kipande, nikech wadwaro kaka wadwa bet e sirikal manyien ka jowa achiel ariyo adek nigi lemo manyalo medo wa dongruok kaka koro mwaneno. To ka ok wanene to samoro dibed matek. Nikech bende seyo bende koro biyo ne jopiny ni nang'o mene gwenge magwa ma onagi ema bende wawinjo weche makamagi. Dhoudi mamoko pok owinjo kata mana ka seyo jotendegi mar mondo mi thich oko moko kuomgi bende gwetao kaluwore koda seyo mopogore opogore e migepe mage. Kidwa ng'eyo ni gini